gokinyi ma kawuono kama wantiere kar kanyo achiel kachiel, lakini wachaka chaka twak kanyo ka warangi kama wantiere sani, wechegi maga wacho ni twak ma wantie gokinyi ma kawuono, kansa ni mar thuno, tiende nang'o? Daktari achako Daktari Dennis Miskela, ka warango chal mar wach odiochieng' ma kawuono, ka wan gi twak machalo kama, to kama wantiere oganda e piny mangima, dwe mar 10 kete tenge mano mar dhialo kata mar hingo tuono mano mar kansa, to mano mar thuno. Inyalo wacho ang'o kotenore kod dwe ma kama, kachiel koda kanyasi mang'eny bago suptende kachiel koda ute thieth ma opogore opogore, campaigns ma kamagi podhi nyime, ang'o makelo paro machalo kama mondo miye maino mar pimruok? Erokamano Cleophas. Koro tuo mar kansa en tuo manyalo mako kamoro amora mar dend dhano. Onyalo mako wang' ng'ato, onyalo mako chogo, onyalo mako nyodo kata mana thuno. To kawuono da discuss wach mar thuno nikech piny okawo dwe mar 10 higa ka higa mar miyo mijing'o wach mar kansa mar thuno. Nang'o kama? Kansa mar thuno en kansa mosekelo tho mag thoth mogik e pinywa ka. Mathur Kenya kae, to is the cancer manego mine mang'eny mogik. The leading cause of death cancers en cancer mar thuno, kiluwe gi cancer mar dhod nyodo kata cervix. Omomiyo kaka piny Kenya nyaka watem jiwore e wach mar cancer. To en cancer ma nyaka wakel wach nikech en cancer ma kotimne screening kata kong'e wachne machon to thiedho is made possible. To kokelo yude molewo to thiedhe koro bet matek moloyo. Emomiyo jopiny ni dwe mar 10 higa ka higa, ino koro dwe mar 10 ji rwako lewni ma pink ribbon ma koro keto e lawino, mano gitemo nyiso ji ni kansa ni nitiere, to nego ng'e wachne. To nyaka wach maber ni kansa mar thuno ok en ni thuno mar ng'ama miyo kende, kata ng'ama dichuo nigi thuno, as much as ni ok en thuno mobe develop kabisa. Omiyo kata joma chuo bende waseneno manigi kansa ni. Of course numbers gi ok ni malo ahinya maki compare gi joma mine, bar gibe gitie mi joma chuo gi joma mine te nyaka ni. Mar adek ni jopiny nyaka ng'e ni kansa ni ok en kansa mar ng'ere mboni nyaka bedi ng'ato rekodi e dalau e nyalo yude. Atamalo 85 mag joma yudo kansa ni e piny mangima onge gi family history mar kansa no. Ko kata ni dalawa onge gi remo mar kansa, omiyo wan kansa no waonge godo kae. Emomiyo wangi jopiny ni kawuono ka wach mogik motegno mogik ni nyaka ji dhi screening. Ng'ama miyo mora amora, ng'ama dichuo mora amora nyaka ng'e kaka otimo self examination. Nyaka kopimre owuon mondo koneno gima opogre to dhi hospital ting'eyo problem kata mantiere e tunde. Kama ne kama ntiere bende Caroline kama